e kinde ma pok oyaw skul? Erokamano. Nitiere nyithindo moko manie skul sani ming'eni ka ing'iyo historia gi nyicha ikoni onyuol gi around 2007 gi 2008. Kane gidhi timo KCP korona odonjo. Sani kane giikore gine form 4 sani. Nyithindo go sani koro ing'eni oduogo gon nyang'eng'a ma sani gine udi. In fact kane gichak giwinjo ka ker olando ni skunde gi yepo margi pod ibichur mbele kendo apani ng'eny gi samoro koni kare wawe waketa ne buge gi tenge adwa wuoyo kodgi ka watieko. But mondo nyithindo go nyalo bedo ni penjore ni kwani wane ma midhiero luwowa kaluwore ni mano wantiere klas 8 korona dobiro sani wantiere form 4 kendero midhiero mar oulo biro ochung somo giwinjo matek. Gi Kisungu ikoni tough times ema golo ga jok mar very strong and tough. Apani kae mwabro yudo scientists, innovators, engineers gi jok ma akili margi nitie malo moloyo omiyo kik gibuogi. Samoro bendo migi thuolo mondo migidhi gine magisom kendo malach. Ng'eni gidonje form 1 August 2021. Apani kaka gidonje no ting'eni na gisedhi magi catch up gi time. Omiyo sani gini ogogi matek ahinya. But kakoro wadokie kama gikonengo beni wan godo mwang'iyo godo piny ni to chalo nade ka ikruok modwa bedo go chalo nade mondo mi nyithindo dok skul. Chiel kachiel onego beni sani kik wabed gi gimiluongo ni guesswork ma